japuonjo Dawidi. Mae kaka nyaka tarik ariyo nche en chieng' tich ang'wen mar juma mokalo ni. Kama kaka nyo osetime gwenge mag Kaluo. Siaya nosendiko ji 181. Ang'eni koro osemedore matin. Kisumu ji 139. Ang'eni koro osemedore matin. Homa Bay ji 55. Ageno ni koro osemedore matin. Migori ji 44. Ageno ni koro osemedore matin. Kisii mae ogotong' mano county mogotong' gi Migori to gotong' gi gwenge ma Homa Bay. Kisii ondiko ji 312. Nyiso ni chiegni kimedo kwan ma Siaya gi Kisumu eka koro ginyalo chako piemo gi Kisii. Kimedo ma Migori gi Homa Bay imedo gi Kisumu kata gi Siaya. Nyiso ni imedo counties ariyo ma Migori gi Homa Bay gi Kisumu kata gi Siaya, achiel kuomgi ok chop kata mana Kisii osendiko. Nyiso ni Kisii oingo counties adek go koriwo. County ma Mandera ma wuok e gwenge mag North Eastern ndiko ji 218. Nyiso ni kiriwo county ma Kisii kwan mosewuok county ma Migori gi Homa Bay ok en kata mana 2/3 mar kwan mosendikore Mandera North Eastern. King'iyo Garissa ji 160. Mago counties miwacho ni ji tinie. Kendo samoro gin miwacho ni gisedong' chien ma gima samoro dongruok mar piny osekonyo gi godo onge ahinya malich ahinya minyalo ne. Magi counties ma samoro yudo olemo machiel kachiel mar sirikal gie sani. Counties ma Kaluo. County ma Libamba ma Kisii anyisi ni kiriwo Migori miriwo Homa Bay mimedo gi Kisumu pod ok chop kuomgi. To king'iyo Kisumu en county mani kod kwan mar ji mabere oganda. Dipo ni siso ema obedo ni onge. Koso oganda ogalore maka koro chopo chieng' ma koro ibiro luong ndikruok mar oganda mathoth miluongo ni mass voter registration. To koro gini nuro kata mana jondiko ma samoro ji mang'eny nyalo dong' oko okelo obedo gi duol e kinde mag ombulu. Ing'e ni data mini ni wuoyeno. Yes. Analysis mare duong'ie moloyo ka ning'e populations mag counties go. Yes. King'iyo Mandera, Garissa, Marsabit, counties 4 ma North Eastern gikawo kura molo 160 gi te. Nitie moro man gi 208, moro gi 160, moro 181. To king'iyo gi kamano, average population margi en 1,800. King'iyo mar Homa Bay mantie gi ji 1.3 million. Yes. Ondiko ji 55 kende. Homa Bay ma population ne dwa chiegni chomo bedo dabo mar mago ondiko ji 55. To Garissa kucho mantie gi ji 1,800 to ndiko ji 200. To gineno ka waninde itwa. Wane din migalo moro ka. Wagalo. Siaya otimo maber e piny Luo. Nikech ing'e piny Luo mangima, Siaya e county ma ji tine moloyo. To ene mondiko ji mang'eny moloyo. Kisumu wang'owa onego dhi malo molo kanyo. Nikech kopogore gi bedo ni en gi ji mang'eny, nitie gimoro man Kisumu nyaka ing'e ni town ng'enye moloyo kuondegi. Kendo yor wuoth yot. Omiyo ji onego chopi ofis IBC piyo moloyo. King'iyo Mandera, Marsabit mineno rich mageny go. En piny malach ma samoro kidwa idho mtoka ne dhi kumi register. To en kilomita motimo ng'wech e yo ma ok ilam. To gineno ka giketo maino e ndiko kura. Tiende ni giseng'e gima gidwaro. Tiende ni nitie jotendgi moko mosenyisogi kata ma giseneno ka yiero kelo gik maber. To bende kineno county ma ji ok ndike kura malong'o. Tiende ni jotelo kuodo wigi. Kisungu luongo ni disappointing them. Iyiero ng'ato kiyiero ga koro ne joge oyiero jera ko giyiero ni. Ka jera odhi o disappoint gi mokuodo wigi mageno mane gin go ok otimore. Tiyudo ka koro chuny gi wuok e kawo kura. En kaka iwinjo kowacho cha. Chunyi nyalo wuok e kawo kura nikech kidhi yiero owidi to ka koro irito olemo micham nikech ni igone kura. Imondo gokinyi to koro kine. Koro sama ji dhi go kura tineno ka koro ji chuny gi otho. Chuny ma thono
jotelo gi manyaka chak kuog oko mantieno kata mabiro piem kodgi to konegi ni dhiuru ukaw kura mondo ubuyiergo jatelo machalo kama. Ing'e ni e oganda waka bende koro dwa ni wakaw yiero mar kura ni malich. Nyisi kar chakruok ni samoro iyudo ka ng'ato en MP to koni onge tiende kaso ji mondo ndik kura nikech kata gin ji 10 e constituency naka to 10 go oromo thegowa gi ng'ama wapiemorego ni. To kendo ka an gi otiko mar chama maber tayombe gokinyi mane makelo ga chandruok. To anyiso jopiny ni wang'ni kik wang'i kura nwadwa yiero go ng'ama wahero piny ka kende. Wang'i kura ni wang'iewo go shares ma chieng' moro nomiwa go tije sirikal. Ineno ka piny luo ka joma tin mane wayudogi omiyo iyudo ng'ama igone sime kimoko matek. Omiyo iyudo ng'ama ipenjo wach ni to sirikal dhi nade. Dongi winyo koro opiyo wanda inene gi duol maduong' ma kuwuoyogo to wache ne chando chunyu kata kar fwambo ka nikech lemo moyudo sirikal cha. Ineno ka Raymond Omolo en ng'at achiel malong'o mane chunyu sirikal tir. Tineno ka ji gore kuome koa koni gi kocha to kendo ji oketo geno maber. Mondo chieng' moro wayud kombe bila mabeyo go e ndalo mabiro mathoth. Wan kaka oganda luo wakaw kura mang'eny kendo ng'ama dwa ni mondo kaw kura e yor kwe sani ma bende kia kata ba election moro nyachako biro mbele mond sani dhi ofis ni kaw kura isoyo fuku. Kura no be miwuoyo go jasiasa. Kura no be mamiyo jasiasa kawi serious ni ma ng'ama kata kobiro no nigi dich moro takonye. Koleo gi nyathi takonye. Ong'ama ong'e ni dongruok wuok e kaw kura kaeto gone ng'ato kura ng'at moriere. Mane momiyo adwa ni mondo kamoro amora ma jaduo winja kawuono kik irit ni biro kepo ndalo mass registration, kik irit next week. Sami para no to kal kanyo ndiki chuth sami ndiko ji matin ni. Kae tirito go yiero chieng' moro nwa bagen go ni wan gi kura makama to wadwa ni mondo wagoni tibiro miyo walemo makama. Ting'e ni piny luo sani bo oseng'eyo ni jotelo mantie gi te. Nikech okane ka president candidate moro biro manyien molo mosechako go kokogi. Molo the Kalonzos, molo Rigathi mago kokoni, molo Matiang'i magi mantie. Koro jaluo chak ng'ado bura sani to mantie gi. Ere ng'ama kwa miyo kuchwa to chieng' moro ok nomalwa. Mosenyiso wa kuom tim. Kae to koro wakaka kura to warito go duoko. Noka Mheshimiwa Jera, duongo wiye nyari ng'eny. Tell ni en gi ong'e mit kura. Dongene ga kura miyo tinde ga ng'uto pong.